ni ng'anyo onge gima biro kelo noga. Kamachielo nyakoro magajuang ka moko kuom jotele county Masia kod jodongo kwayo Gavana Masia James Orengo kod jalupne mondo miolos kindgi kaluwore gi pogruok e paro masani neno. Magiwacho ni nyalo kelo ng'ikruok e chopo singo mag dongruok. Jotelogo nomiyo ganda e county no. En ote manochiwo gi moko kuom jotelo e county Masiaya kama oting'o mane en Gavana ma county no Colonel Rasanga, jod bura ma Ugenya David Ochieng kod jodongo maya Lego maugwe manokwa twak mapiyo e kind jotelogo. We hate to see divisions and violence among the people of Alego who voted for both Oduol and Atandi. We demand that the two call for an immediate truce, and if there is anything that needs to be resolved, proper mechanism be resorted to. Our two sons must stop washing their dirty linen in public. Jotelogo ne uwe kati mohala mahawinga man machiegni gi kar jot majalup Gavana Masia William Oduol kotelne gi jakom margi Stephen Okumu kama ne gilieko ni kata jorit mag Oduol osemaye gi tend county no kakoro gidwaro mondo duok jorit go ne jatelo no. Matters relating to security cannot be treated lightly. Return Oduol's security unconditionally, immediately and without further delay. Otherwise, we will take this to mean there is a deliberate attempt on his life. Bendegi wacho ni pogruok manenore kind jotelogo en mago mag tich kendo ok owinjo kel e mbele oganda. It is bad enough that contrary to the law customs, the disagreements have played out in public burials. Worse still is the fact that our youthful member of parliament has allowed himself to be manipulated by the office of the governor to take sides in a dispute that was largely an administrative matter between Gavana Orengo and Dr. Oduol. Jotelogo oseo moko kuom weche mosebedo kaliekore ni jotelo moko pango thicho ko jalup Gavana no ya PC. What Oduol complained about was that he was being given the duties that he could do. Instead, they were giving him newspapers to read. Could that really warrant a person from Yimbo, which of course is a part of SEA, going all the way, or going out of his way to tell us that Oduol needs impeachment from the parliament, on a serious note? So when we read that, we are seeing the mischief. We are seeing there is more agenda to undermine Oduol out of nothing simply because he's Oduol. Jod bura ma Ugenya David Ochieng wacho ni jodak Masia ni kod dwaro maneno ni dongruok otimore county no ka ok gideo pogruok manikin jotelogo. Ningependa kuuliza Bwana Orengo na Bwana Oduol kwamba hizi hatuaki malumbano. We don't want to know who has stolen what or who has done what. What you want as a county is service delivery. Sawa sawa. Gavana na deputy wake wapigane penye atuko. Wakitoka wanatoka na madawa za hospitali, wanatoka na mbegu na mbolea, wanatoka na mambo ya pesa ya ECD, sio mambo ya kelele kila siku. Gavana machon Masia Colonel Rasanga wacho ni oyie kelo kanyakla jotelogo mondo migiti kanyakla wera ni gin jotelo mano Ogande county Masia oyiero gi kwan mamalo marombulu kendo ok ginyal yie gi magisebedo ka gineno no dhi mbele. I have been hearing of the wrangles in the press, and as I had promised earlier, I need to sit them down to let them know that if they are fighting, it is the people who are suffering. So the sooner they solve their problems,